omako wach malit kendo ng'edo marwa ni familia makamano biro yudo ratiro margi. Kowuok e kaunti ma Siaya ateri nyaka e kaunti ma Homa Bay, kama oyudo ni jogweng' mani aluora mar kambi mar rego mogo ma Kigoto e kar chung' od bura ma Suba North ogolo ng'ur kaka chenro mag tije dhi nyime e kambino nyaka ne ochak tich. Giwacho ni oketgi e mudho e wi yore ma indiko godo jotije matiyo e kambino. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich chiwonwa ler mar wachno. Kambi rego mogo ma Kigoto mayudore Gwasi South Ward ne oyaw ayanga dwe mar 11 higa mokalo mondo koro chak rego mogo ma otisi ni mokwa, to kata kamano jogweng' manie alwora mar kambino ng'ur ka giwacho ni pok gineno berne kata odoko ni kambino ogere lopgi, ka giwacho ni ging'eyo malong'o yore go eko ma itiyogo ka indiko jotich e kambino. Kambini yo mindikogo ji pod wakia. Kambini joma riembe managers wakia. Matieni kambi ok kony locals. Gima koro kelo koko maduong' en ni jok manoketogo nitiere kaka gisebedo gi trend mar ng'ata ji madhi 10 nyaka ti every day. Sasa midhi kaw ji to nitie jok madhi 10 kata 5 ma nyaka ti. To bende seche moko ka ji dhi tich, ji obiro ni mondo kawgi, to kugike doget tikono ni dwaro ji 10 kawuono, ji mang'eny kawuono ok dwa. To kusewuok muwa kanyo, to jok manosewuok kodu ni dok dala bende chako duogo through phone number to duogo tiyo. Kane giloso bang' bura mane gibedogo, jopiny godwa ni tend kaunti ma Homa Bay oket board mabiro tayo kambino mondo jotich ma indiko bed kod chike matayogi ka gikone joma sani koro tiyo e kambino ne ok ondiki e yo mowinjore. Pok jo board obedo piny mondo mi ondik ji permanent en casual. Koro ma en casual ni to casual chik dwaro ni mar jo labor 3 months. Otherwise onyalo dhi donjo ka labor ni koro kawe. Koro wane wakwayo ni e factory ni o time ni ka en shift night obed shift night, to ka en day obed day. It is true ni joma tiyo kanyo, the committee or the workforce mantie kanyo was wrongly constituted. Okolose e maber, olose on political ground. Wado joma koketi to kado bed politics tikawo ng'ato from each side, ng'ato koa Gwasi North, ng'ato Gwasi East, ng'ato Gwasi South, so that joma tiyo kanyo bedo ka gikawo jogo, jotelo matiyo kanyo biro kawo ji maonge ywak mabiro chako bede. Bende gidwa ni tend kaunti ma Homa Bay obed piny gi jopur manie alworano mondo gichiwnegi puonj e chenro mag pur ma sani koro gidhigo nyime. Onego bed gisensitize the farmers ma ginyisogi ka gino onego tim. Ma ging'e ni farmers, each farmer nigi lowo marom nade, tang'o molak manyalo mone puro mondo kel chambe ousne jo factory. Then gimiji kata loan opur godo, to gin sure nwa gigo ma in case ni there is failure to jogo nyalo bedo compensated. Jatend migao